machiegni Nyakaramogi. Duol marango chenro mar apisas mag obila IPOA ogolo kwayo ne doho ka gidwaro mondo gimed dino ne OCS ma Central Samson Talaam kuom thuolo mar ndalo 21 mondo gitiek nonro margi kotenore kod nek mar Albert Ojwang. Kaluwore kod bura e nyim doho, bende gikwayo mondo Talaam ogeng'ne paro obila malang'ata kata e paro obila moro amora e pacho kaendi kotenore kod kaka nonro biro bedo ka dhi nyime. IPOA bende okwayo mondo doho ogol chik mamiyo gi thuolo mar timo nonro e masinde mag mbui kod lony manyasani mantiere apisi mar OCS Talaam, ka IPOA wacho ni simu mar lwedo mar Talaam mane okaw kuome en mano ma pod ok gitimone nonro, ka koro gidwaro mondo medgi kinde mondo gidhi nyime kod timo nonro maggi kendo tieko makare kapok bura biro dhi nyime. Your Honor, we'll have an objection. I've not asked the question. We can see. Your Honor, I've not asked a question. Your Honor, at least should I be allowed to make the objection? Overall. Let me just object, then you... No. You wait until I ask. I'm just told to look at it. It might be just to admire it. Allow me. Your Honor, we'll be requesting the court to answer the matter. Yes. Let's hear his objection. Okay. That's right. Your Honor, the witness before the dock has come here on the basis of his affidavit on the factual matters, and that explains why the defense requested that my colleague, my learned senior, does not go into the facts. Section 386 of the Criminal Procedure Code, or whatever provision of the law, is a matter of law. And the objection again goes into the earlier intended preliminary objection, which we have had sight of, where the argument, in a sense, is that this matter, now we have had a copy, although it's not filed.